Josiasa kaachiel kod jotend dini e kaunti ma Busia okwedo moko kuom jotelo ma giwacho ni siayo rowere mondo bag ng'anyo kendo kel tulo kod kethruok mag mwandu ka giwacho ni ma osekelo chochni arita mar piny Kenya. Jotelo go yango ni nitie dwaro mondo josiasa orom kendo ket twak mar yudo kwe, mana kaka jafwambo marwa Armstrong Osutwa leronwa. Kethruok mag mwandu mane oneno e kinde tulo mane owuok kaluwore gi ng'anyo mag rawere mane obagi tich adek juma mokalo medo nyuolo paro mopogore opogore e kind jotelo. Kata obedo ni rawere e kaunti ma Busia ne obago ng'anyo margi e yor kwe, kwayo koro chiwnegi mondo gibed motang' kendo kik ti kodgi gi josiasa e bago ng'anyo e kinde mabiro. For those who want to express themselves, please do it without destroying other people's property. Our constitution allows you to express yourself, but don't destroy other people's property. There are limits to what you can do. Let us not have politicians who are inciting their communities. Rawere mag Gen Z okwa mondo chwal dwaro mag yore mowinjore kendo giwere gi ng'anyo ma kinde ka kinde makelo tulo e kinde ma dobe okwa mondo kaw okang' mar chik ne jogo maketho mwandu e kinde ng'anyo. Gen Z wa Butula, mimi ninawaomba hata mkienda kwa barabara msiwache watu wa nje wavunje vitu yetu, kwa sababu ndio tuna grow. Sasa kama tuko kwa growth tena tunaharibu mali yetu, haitakuwa mzuri. Wale upinzani wenye wako, mimi sioni option pale, manake mtu mmoja hii Kenya anachangia, anaweka fitina sana. Mnakumbuka tukifanya demonstration na mheshimiwa Raila wakati wa sufuria, Rigathi ndiye alikuwa anaenda kwa ofisi saa 10 akisema ukienda kwa polisi mujaribu kuandamana, polisi hatapiga we busu ama kiss, atakupiga tear gas. We pia wacha usikize kwa mwili vile tulisikia. Sisi tuko na watoto wa Gen Z. Watoto wa Gen Z wako na nia mzuri, na hiyo nia yao mzuri ndio ilifanya hata tukawa na broad based government. Lakini kuna mtu mmoja hapa Kenya, ule Mswahili anasema ni hasidi. Huyu hasidi huwa hakosi sababu. Yeye ana sponsor goons kwenda kuharibu agenda ya Gen Z. Tokor ka korgi, jotelo mag dini okwedo dhok manyocha jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne ogolo mane miyo bila thuolo mar chielo gi magina jong'anyo mar ochokwe kendo kelo tulo e tesendo bila. Murkomen is ordering people to kill our children. The Gen Zs, tukubali tu Gen Zs are ahead of these people, because wakiamua kufanya watafanya. But that's not the best way to kill. The best thing you can do is to dialogue. Why are they reacting the way they are reacting? Armstrong Osutwa, Ramogi TV.